higa mokalo e tuke mag chess e lig maduong' ma pacho ka KCB nodhi nyime gi duoko maber bang' yudo loch ariyo e kindgi kod timbe mag Nakuru kaachiel kod Knights Chess Club. E tugo mokwongo, jobengi mag KCB noloyo Nakuru Chess Team points 3-2 bang' jotugo mag KCB loyo tuke ariyo, wuok amodhi e tuke ariyo kendo logi e tugo achiel. Jotugo kata jatugo ma iluongo ni Joseph Methu nowuok amodhi gi Sasha Mogeli ka jatugo Ben Nguku noloyo Chege Kairu. Philip Singe nomiyo KCB loch mar ariyo kapok jatugo Joyce Nyaruai wuok amodhi gi Mike Mwangi. E tugo mare mar ariyo, KCB noloyo tuke adek kendo wuok amodhi e tugo achiel e kindgi kod tim mar Knights Chess Club.